Bukamos nyakora mwajuang oganda jo Kenya koro biro yudo thieth kokadho kuma man thieth manyien mar chief e osiptende mag level 4 kaka achiel kuom yore mag kelo fuong'ruok e sekta mar thieth ma en lendo makoro chiw gi tend agulu mar SHA moloso kaluwore ni e kinde mokalo ute thieth mag level 2 kod level 3 mano chiwo thieth kata mane chiwo thieth mar tuoche matindo midendo ni primary health care. Ifinyakidi nigi ler. Koloso gi jofwambo, jatatije mar kojolo mar SHA Robert Ngasira owacho ni oganda jo Kenya biro chako yudo thieth mar tuoche matindo e ute thieth manie rang'iny mag level 4. Bende kolero ni sirkal dhi diero osiptende mowinjore ota chenro makamago mana kaka mag level 3 kod level 2. We have since allowed select level 4 facilities as provided for in the Act to offer primary health services. This has eased the pressure that was on the ground, and we are happy that many members of the public are now able to access primary health care services across the country. E kindego, Ngasira omedo ni gisechiwo kwan omenda maromo bilion 3.7 ne ute thieth mopogore. Kuom mano, bilion 1.25 ochwal mar chulo gope mag okumba machon mar NHIF, bilion 1.1 mar chulo gope mag chenro mar linda mama kod bilion 1.35 mochwal ne ute thieth mathiedho tuoche matindo. 1.25 being against the pending NHIF claims, 1.1 against the Linda Mama program, and then we have disbursed 1.35 for primary health, bringing the total 3.7. Omedo ni nyaka ne okumba mar SHA chak tich e dwe mar 10 higani kwan omenda mar gope duto mosekunore osechopo bilion 3.7 ma bende gichano chulo bathe giko jumani. Before the end of this week, we shall be disbursing against the SHA claims. To date, we have close to 3.7 billion in amounts in claims generated since we rolled out to SHA. So we shall be disbursing against some of those claims before the end of the week. Ngasira ochiwo ler kowacho ni jotich mane ni e bwo okumba machon mar NHIF nochwal ne duol mochung' ne jotije sirkal kata Public Service Commission. Kata kamano, riwruogno nodwoko gi ne SHA kuom thuolo mar dweche 6 mar chiwo thuolo mar nono lony margi e tiyo ne okumba mar SHA. Tokma, jotich mofweny lony margi kaka mae rang'iny mamalo biro tiyo ne okumba mar SHA kama moko biro dok Public Service Commission mondo mi oketgi e sectors mopogore mag piny owacho. Effective 22nd of this month, all the staff of NHIF were taken over by Public Service Commission, but they have since been seconded back to SHA, where they will continue offering services as they await suitability assessments, such that those who will pass the suitability assessments will be taken over by SHA, and those who will not be lucky to be taken over by SHA will be returned to public service for deployment in any other public organization. Magi duto timore kata obedo ni thoth oganda pod nigi ywak ni okumba mar thieth manyien mar SHA nigi ng'ikruok. Ifinyakidi, Ramogi TV, Nairobi.